a policeman talk that language. Ekineno riwruok mar Global Peace ogolo siem ne riwruok mar Azimio kuom dhi nyime gi chenro mag rocho chenro mag dongruok mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Kagiwacho ni Azimio nego pedh ng'ur magin go ne jogo ombulu e yiero maduong' mabiro kendo miyo jatend piny William Ruto thuolo mar chopo singo mane omiyo jopiny. Kaolose gwenge mag Kwale kar chung' od bura ma Ugenya, jatatije mar riwruogno Daniel Juma ne wacho ni en gima mako dhok ni Azimio luongo ng'anyo kinde ka kinde kendo rocho chenro mag ohala kaachiel gi choko osuru e kinde ma piny Kenya ni kama rach e weche mag ochumi. Ne ojiwo jotelo mag Azimio mondo chokre mag piny owacho kendo nyiso jopiny e kinde campaigns mag yiero mar higa mar 2027 mondo thung jopiny kod ng'anyo kar thungo jopiny gi ng'anyo ma kinde ka kinde. Kata kamano oseubira kuom tiyo gi teko mathoth e kinde rakruok gi jong'anyo. And keep him on track. And 2027 is coming. Start campaigning earlier so that, if, the issues of taxation and all these costs of living, make it an election issue. And so that the people can elect you in 2027 rather than trying to, cause chaos, at this juncture, which may not be very, very good. And as you do that, you also endanger the lives of our young people. So I don't want our young people to be dying in the hands of the police. I denounce the force that the police have been using on the citizen, because it's even those bullets or the guns or whatever they use to dispel all those torture on the people are bought by the taxpayers' money. So it's actually a shame. Ukine magogana mapacho ka mane